Gane Kisumu. Buya mar anyuongi ne onemo mokwongo e nam Lolwe e higa mar 1888 ka mokwongo ne okel e piny mar Rwanda kod jo Belgium mar medo ber mag gikgi. Buya ni ne ochopo e nam Lolwe kendo gie sani oselokre chandruok maduong' ahinya ne anyuola moingo 300,000 matiyo gi pi nam Lolwe e weche mag lupo, wuoth kod limbe kendo osemiyo pi nam Lolwe ochido. Piny owacho mar Kenya osene ka ukti matek mar neno ni buya mar anyuongi orumo e nam Lolwe kendo jogo modak kaachiel kod jogo matiyo e alwora mar nam Lolwe oseyie mar dak kod buya no ero. Kata kamano, konyruok koro sani obiro ne jo ohala go eko ka kambi mar Biogas International ochako tiyo kod anyuongi e loso gas mar tedo. Anyuonga ni no kuwuor atiyo gi Biogas International Limited as a plant supervisor Madunga Beach. In Dunga Beach wa tiyo gi water hyacinth mwarego a machine, then wa feed the system mondo mi bacteria ane kanyo ndo miluongo ni anaerobic bacteria oti materials go ndo e loso biogas. Now materials go ndo dhi through process ang'wen miluongo ni hydrolysis, acidogenesis, acetogenesis and methanogenesis. Now process mogik mar methanogenesis mwayude products wa methane gas na indiko ni CH4 to gi traces moko matin mag carbon dioxide to gi pi. Now pigni emiluongo ni bioslurry en mo collected ka manure e outlet, then methane gas en ma itiyo kode ka gas e tedo. Inyalo ti kode ka loso stima bende, inyalo ti kode kaka pinje modongore, inyalo tiyo kode loso gik moko machalo kaka itiyo kode mtoka yani asa fuel. Koro ka ndiwa nwatiyo kode tedo specifically mondo miwa mimi newa machielo rech kaigi mondo giwe tiyo kode yien. Bedo ni tedo kod yien kelo tuoche mathoth ne jogo matiyo kode seche duto kod temo rito bungewa mapiny kae ema omiyo gineno ni mae nondamo maber kendo ne gisetemo ba ging'eyo ni obiro tiyo maber. Kech yien oyudo ni kelo asara mang'eny e ngima gi kaka cancer, breathing systems problem kaka respiratory problem that is, to gi liet no endo bende miyo dendgi bedo mayom mamiyo CD4 mag dendgi bende dok chien. Koro gimodwaro mondo mi giwe tiyo kod yien mondo conserve forests wa mano bungewa ma wan godo to gima gibed maber. Gie sani bedo ni jogo ma oikore mar tiyo kod gasno nitie machiegni kendo buya mar mang'eny e nam Lolwe, kambi mar Biogas International koro nigi tich mayot kendo giseketo ne ji 38 kuonde loso gas e udigi. Jok matiyo kode be nitie around, gin joma rito mondo mi production obed maber moromo mondo gichak tiyo kode. So challenges manyalo bedo mana matin mondo ni ji pok ong'eye, to dwayed mondo ji ong'eye. Omiyo wantiere ka bende wanyiso joma dwa ng'eyo kaka en. Ma bende kata mag dala bende waketoga. Kendo kidhi Dunga kae around bodo ka nitie 38 mwaseketo ne homestead. Ma commercial koro nitie domestic bende. Yani ma mar ohala, en ogolo mang'eny. Nitie ma dala manyalo tiyo according to kajo dala tedoga. Mano be wanyalo uso ni ng'ama dwaro. Moko kuom wakeini machielo rech e dho wath Madunga but kama ilose gasno pimonwa ber ma giseneno nyaka ne gichak tiyo kod gasno ero. Nyinga iluonga ni Elizabeth Achieng' Keta. An johala aloko Dunga Beach ka, aloko hand rech. Koro biogas osekonyowa maber nikech sama watiyo gi yien mang'eny. Ai kaka waduto wang'eyo ni Kisumo ka be onge yien, koro chuno nyaka mana yien kwa town, transport tiyo mang'eny. Lakini koro biogas imoko mana gas to rech chiek, koro miyo watich mayot, okelo tiyo bende koro bedo mayot. Rech bi nyalo chielo mang'eny ka ok ing'iyo ni yien biro akan. Koro biogas konyo. Ka iluonga ni Suleya Ogada, ang'era gi nying mar min Oise.
ase loko ka igni mang'eny lakini nyicha waloko nyicha wachiedo kod yien. Koro yien nyicha kawo pesa mang'eny kabisa. Koro sani endi biogas wanyalo chielo rech mang'eny kabisa to waonge kod pek moro nikech en gimi yawe to ichielo rech kendo chielo rech mochiek kendo chielo rech maler. Onge buru ma oe wan bende chieng' moro machamwa wanyalo yudo ni chieng' chamo kaka chamwa chon cha onge. Wan e tipo to wachiedo to wapango rech to wause yo maler. Ma ng'ato kendo ni rech ki otimo buru ki rech otimore nade. Mane ber mwaneno iro bok thingwa. Koro miyo wadwoko erokamano ne ng'ama okelonwa biogas. Nyasaye otelne mang'eny nikech okonyowa kaka wan mon muti kaka watini to konyowa. Achiel kuom jogo mane osekelne kar biogas matiyo godo e dalane bende loronwa kaka tiyo gi gas no ero osekelone ber. An iluonga ni Rehema Chengali. Adak Dunga ka madake. Nyaka ne miya gini. Asedhigo maber nikech chon nicha tiyo gi makaa mang'eny. Sani ok anyal tiyo gi makaa mang'eny. Ndiyo atedo chiemo mang'eny. Tayudo kokonya. Nyaka ne kele. Kaketo ne gini ne moromo. Amiye chiemo moromo. Ng'ene be nyaka ochiem korko onyalo watiyo kode. Kamiye chiemo moromo teko miya mach maber. Kendo samo mocho kuongo nyocha pod en matin tin. Nyocha pok mayo tegno ahinya. Sani to mayo tegno. Sani mayo osechako tegno. Kae to nitie seche moko ma bur mo nitie toke kocha. Onego bed wakunyo bur nikech koseyieng to nitie seche moko moolo gi kendo oko. Gik moolo go be pod nyalo konyowa kata tiyo e manyiwa e puodho. Nyalo keto, nyalo pidho go alot, nyalo timo go gik moko te. Koro ober, okonyowa. Kwa muda matin masetiyo kode no aneno kober omiya. Ani ngeno ketna ga Desemba ka. To lure gi kaka namiye gine. Koro akelo chieth dhiang' owuoyo ma keto ne piyo piyo. Kae achako tiyo kode nikech ang'ama tiyo hotel atedo chiemo tero town. Koro ngeno miyo nadwaro mondo timne na piyo piyo mondo bino konyaga. Mane kawuono to ne nyoro apani nya tiyo kode mang'eny to ok nya miye mang'eny. Koro no ginene. Noko atiyo kode momiyo. Jogo matiyo kod yien e tedo gik mopogore opogore koro ijiwo mondo orwak tiyo kod taka kata green energy mar mondo ngimagi obed maber kendo bungewa bende orit e yo makare. Gima nyalo nyiso ji en ni tiyo kod yien en gima ketho alwora mokwongo. Sama idwa tiyo kod yien nyaka idhi ng'ol yien. To yien kawo ndalo mang'eny mondo odongi mobed moromo minyalo ng'ol minya ted godo. Koro mondo mi waduok ma waseng'ado cha ok yot. Duoke wanya duoke mana kaka wawe wach mar ng'ade ma oyumo mag tedo gini inya ng'ade mana gedo moro matin manya man to kawo matin nyin tedo nyima pile idwa ng'ado achiel nyaka ted pile ng'ama chielo nyaka ted pile kok wang'ade wate nyaka nyoti kod makapo ng'ado mana yien koro wanyalo majiwo gini giwe tedo kod yien ginyalo yudo biogas digester mo system moro kete bathot dhiang' achiel oromo kinyalo dhiang' achiel mano romi yudo gas moromo tedo pile pesa bok ng'eny ahinya pesa matin tu makitudo gi kambi wato nyalo keto nigo dala kanyo kendo yien bende nigi problem mang'eny siyudo ka en gi iro moro ma kodonje system mar dendwa ni to kelo problems mang'eny kaka cancer. An ga dieni ngada ke nono jok matedo kod yien mostly joma tiyo kod yien throughout the day like joma chielo rech kama gibong'isi ni cases mag cancer ng'eny kindi kabisa kech iro nok ber ahinya gi system mar dhano kata gi yore mag yweyo ma dhano bende ok ber godo to gi liet mokelo no bende miyo dhano bedo yom to kichake medo gi shida mantiere mamoko go makelo gi materials mo chemicals motiyo go mamoko go tido koro del bedo mayom moloyo. Kanyalo ma advice gini gimanye yore mamoko mag rieko mag tiyo gi biogas ni mondo giti gi del gino kech kanyo bode manyiwa keto maonge chemical koro kata pod wapidh mana gi alot kata rabu bando moro tido kuwuok maber maonge chemical moko e dendi. Kata obedo ni buya mar anyuongi kelo achiedhnade mang'eny e sekta mag wuoth, lupo kod limbe, tiyo kode e loso gas mar tedo mar biogas koro biro konyo ahinya jodak e alwora mar Nam Lolwe. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, an Joyce Oduor.